kan naka kiselero maler makamano pogruok mane mabende nitiere kind korona kanyakla kod influenza A mabende wacho ranyisi gine mane nikech wachal mana waneno mana ka ranyisi chal kamana kamago mag korona. Kamano, Jill, you are right. In gadier kabisa iwacho makare. Kapok adhi pogruok, yena mondo awach chal mantie. Korona to gi COVID-19 to gi Influenza A gi chalre kuom ranyisi mag tuo. Ng'ama oyudo korona kata ng'ama oyudo Influenza A, gik bibiro nwang'o mokwongo tik en wich bar. Koro wich bar nitiere korona kendo nitiere influenza kae bende. Mar ariyo en fuolo, ibiro yude korona kendo ibiro yude influenza bende. Mar adek en temperature kata fever madhi malo kata chills bende biro bedo, ng'ato iwinjo ka dende yukni bende nigi koyo, dende nigi liet kamano mokalo degree 38. Machielo ibiro yudo ka duonde nigi sore throat kata duonde ok clear kendo nigi rem moro matin. Machielo nyalo yudo ka ng'ato nyalo bedo gi diarrhea. Seche moko bende nyalo yudo ka iye ema ok okwe maber, iye nitie gi yukni moko. Seche moko bende ibiro yudo ka ng'ato nigi running nose kata modinre, stuffy nose. Seche machielo bende onyalo dhi mo ogeng' nyaka ng'wechi, koro in gi difficulty breathing kata shortness of breath. But kiwe mano, ka koro gino dhi bedo complicated, tinwang'o ka influenza kae nyalo kelo ni pneumonia, to korona bende nyalo kelo ni pneumonia. To kendo ibiro yudo ka ng'ato nyalo bedo gi gima iluongo ni asthma chande. Onyalo cause asthmatic attack. To bende onyalo kelo ni kata mana cardiac